adwa yie gi perspective nikech jogi publishers gi printers gi noe ohala. Books ma ok giikore godo manitie to wanyalo wacho ni gintie to po giikore ne golo gin books madhi ka sirikal nikech sirikal nigi golo. Lakini kidhi e bookshops town ka in janyuol madwa ng'iewo books independently tibro yudo gin e bookshop kendo kidwa ng'iewo tibro ng'iewo. Mak mana contract magin godo gi sirikal mar supply sirikal kaka publishers mana ema onge nikech sirikal nigi golo. Manyiso ni kata mana private schools kunde mag ji giwegi bende iyudo buge ma kamago. Skunde ma private dhi yudo buge direct ma kata sani jomoseikore kagidhi this bookshops ma wan godo Savannah gene kuondewa buge go nitie to gidhi yudo to gidhi ng'iewo. Koro ng'ama dhi hinyore in this process en ng'ama tegemea ni to sirikal emonego chiw buge under the program of free education ema dhi hinyore kanyo. I have understood George and it is very clear. Ko George nyalo mana kawe mana gika mane weka mani medo lero koso ni tieko point ma kamano. Atike gi kanyo niya onge jomo obet kamoro